Tim mar Kenya mar Rowere manie Boeing ne 15 dhi nyime gi orako ka giikore dhi chung' ne Kenya tuke mag CAF e kinde jopuonjre. Kwethno motelne kod kocha Leonardo Dipo dhi chung' ne Kenya tukego madhi chakore wuok tich nyaka tich adek juma manyien Nairobi. Odipo lero ni giseyango maler hik jotugo duto mar neno ni giluwore gi dwaro mar CAF. But they are really trying their best. They are really showcasing what they have. They are expressing themselves, and we want to give them a good platform. We want to give them a good future by guiding them properly so that they can be responsible.